kamanya ko Ramogi TV dia umatil dari kemecil ngari Manyien ko kali Ramogi kamar main TV punya do ka chat nya di ko cigi ko ge ka ge set mare ge ko ko na tuka ko de o ba ko pin Kenya moy tun Weche. Display county and national on food security. We saw it here. Investigation is time to warrant conviction by the investigator in the interest of both sides. The respondent shall be reported at Toru police station in the interim, pending further directions by court. Ramogi TV pada mar X atau TV ini jalur yang George Bati puro paru kewi para matirinya Indonesia mondo cuman menda maron kontak maka ngomong hotel chuo kitu maka mana ni biro kode nengo paro mar chik manyien chwali bura chik kodwa medo dha ma ikano mano ka ot machielo ka ot ka ot malario nukta biyo manwandi margi pod medo moro mana ot machielo kendo chudo medo biyo ya tolo mainario nukta biyo matwak mane ruoke paro nyoka nyuma bura senate arango chike patukae joka nyuma shift ka chelo thieth jogura makil boris kuli judas oni tegi chudo now you a house two wives, two households. Bura mamoko kaka Mareme James Nyikal koni chik go winjo yar ni ji malongo o biro duo ni ochudi di nuoya kaluwore magi medo tok luo kod weche kwindi That I say nyuma gishifto ko medo ka o medhako miyo menda bende ka also school fees. So the benefits can be in line with the contributions. And that's the only way the social authority will be able to for the benefits. The benefit package that we have presented as scheduled to this regulations, we then think of how we raise resources for us to provide benefit package. The result all in the hands of a few employed Kenyans that the ones who have been contributing.
that then there is a contribution from all. Kende migamar dwani od bura okadh chikegi mondo migi ndikruok chakre mar adek ni chudo e kad manyien mar chakore mar 7 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migamar gilo kema kedo kod kamonjo jopiny kendo nyayo puonj marpak so samburu gidhi nge manyien mar timo pesa mar tiko maundu kamonjo jopiny adimore kinde masikuno north jopiny bende dar emier kamonjo mitimo kinde is a source of balance. It doesn't matter ethnicity, age. As in society, we need to ask the people of Samburu that we have come to plot and plan how we will seal the gaps to make sure that loss of lives. There are now 4 completely closed in Baringo. As other children of Kenya are going to school, our primary schools are closed. Tulifunga leo asubuhi Mane sababu ya vile watu wameama kwa sababu ya usalama, pia hatuko sawa. Kwa hiyo issue ya usalama hapa haijakaa vizuri. Funsi bingo ngedwani serikali Now, in Minnesota, and air. It is a day every when their names Ramogi kowuok gwenge mag Baringo achiel kod Samburu wang'ene ma bende otimore kawuono. Ojoro riwruok jo Kenya kowacho ni piny owacho mar oda kwe County Mahonge kod pinje maoko manokelo katiel kod American nyasi kendo yawa yanga Kenya
special economic zone. I want to ask us of the privilege to be leaders in Kenya. We are not necessarily the best. It's just we have an opportunity. Let us work together. Let us build the spirit of unity. Let us forge what will make this country a better country. Penyopoyo County County Maberi Maturi Pajoka ndio nyiso mormare gichendo edo magule magogonyore county Mahomabe. Maberi County has been a great partner in food production in Kenya. I noticed deeply was 2 kilos at 150, and I remember Luma me the cost of living. If there is a display of government, county, national farmers on food security, so it firsthand here in Homabay that farmers are doing something about food security in Kenya. It is an example of a county where we have excellent the national and county government. Matters housing, it is Homabay County. This is what I came very last year to want the construction of our that we are now discussing windows, and shortly we will be handing over keys of affordable housing in Homabay County. Osingo tokunde magmboi kaka yorolo general wile Mahomabe chendo mwacho ni kita yanga Manyien kinde mai no baga chilo kumnyasi madogo mapacho county Mahomabe. We have signed a new law of CDF now to have an ICT hub every ward, and I am looking for when we come here for the celebrations that Waka has asked. Or Mashujaa celebrations that we come here, I will be here to see the hubs that we have by County no congratulate my dear sister Gladys Wanga for being among 3 governors who have given us, and we have gazetted, and I will be very happy, very proud today. And and also going to operate as victory farms to begin to operationalize facility. In Kimani Ishungwa has told me we should consider this as that is going to be in that place. Capitol Hill kanyo serikal kenge luasi wi report mar dwaro ni ket kata med thuolo mag jok mamine e lengo mag telo mag piny owacho. Agenda lakini hiyo ilikuwa kuelewa. Sasa mama tembea nataka
hali ambayo inashauri sana wanaume. Sasa ripoti mbele ya bunge. Nataka hii ripoti ya kina mama pamoja na ile National Council on the Administration of Justice Mogore kaya chiel kum sebedo kathiro chenro mopogore piny owacho. Koni lweny mar mibadhi onego nywak ne gibede migepe duto e pacho ka ma ojwang'e manane lweny kaachiel kod moko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kumar wach ne en rango rakruok midhiero mar mibadhi tiende pacho ka ero mondo mano yuore jatend migawo mar arita ogayo pacho ka achiel kod apisa makedo mibadhi ne onyiso ni mibadhi go majiwo ka doho bende ne oyango kaluwore gi kod kamago e doho. Item that frustrates the position of this constitution is corruption. From in the national security space, consider corruption as an existential national security threat. We acknowledge there is a shortage of judges. There are shortages including at the office. We have but we can work with what we have at the time being, but work towards increasing capacity. Ay mar doho ne kata chako chenro ng'ad bura mano chope kwan mowinjore gikoni biro konyo e duogo chien kungruok mag buche masani ogoyo pache thoth doho pacho ka. Judges in 78 another 6 judges. So eventually we will increase the capacity. But even before we capacity, we can do the very best we can do with what we have. I would want yes that unless we've looked for no contribution. Of course, has given you the you have so power to another arm of government and you need investigations which are properly done. You need prosecution which is properly done. And then also the court has to ensure that there is execution. This is why we are emphasizing on interagency cooperation. So the report will be public to give evidence where they are required. So we are doing collaborative. We will adopt efficient case management systems and prioritize hearing the definition of economic crimes cases, especially the cases in special anti-corruption courts. Aoko TV Mombasa. Mario Yotelo Uganda Baluya.
Investigation needs time, but of the response call Erokamanya Ramogi wa OIMORE Manyien mag OIMORE poti kum sabe koda dinye yuto mawa weche manyien mag OIMORE diki mag tin kama jatend migepe report odinga to kare koyot ni wan gima wadwa en kwe dongruok siasa waweyo siasa kwa ne ose oro mitni ni ya wate ni tingo omora tirisi ma isumo kota watia wo railodi wasike kirep kane ta jungu duore kode kinde ma en beto jungu siasa bendo kete chunyu mana wache gi siasa go koro kane siasa uchendire alego papne badina no Ramogi TV kare mai account ma podwa gimo wacho ani bende shemu soja ni alwo weche manyien mo nyagi gavana Gladys Wanga for the rest of the county saying war on corruption is indeed joint collaboration though is the disaster we have in Kenya ni weche makelo kon ni baadhi unjo bedni jinywa kelo kech midhiero maduong' kata nyal dongore reverend Jojo Mbaka wacho ni makare no Ramogi ler sina kodi kuom kete ka anoka George mar Road Jesus Fellowship wacho ni kendo mo gi weche manyien isna jodiam jodu mag meko e kaon duru baro kendo mano e ko pare kendo ko jiwo ogando to kamano ko Ramogi yana nyaka mani yo adwa mo dugo to chaka mi mamoko ma podwan go nikech podwan gi mathoth ahinya ngewa miyo kete mana e Ramogi TV.
Bonuses now, no. 12, 13, and 49 bob. And yet, www.shopee.com. Click on super jackpots. Persons under the age of 18 should keep authorized and regulated by the license number 587. County Mama Bay, Mulur Gladys Wapa, Biro Wako Pink, Mumar International Conference, Chakrisio, Ibiro Bagi Pararian Matom, Yama Yurebo, County Mama Bay, Malo, Langin pero yuto magibu nyutul manjiro maruchumi itimo kare watch unlocking the day of elevation ninasel chiel very bodweni chakre bijango nyaka sauchielo diochieng manera mugi Governor County Maoma Bay Moluor Gladys Wanga kod ero market county no Maoma Bay conference yo kulipa na cashless pale. Hiyo ndio yako ya simu. Matatu safari mabor kendo ya chulo fare mari okalo Romboi nonane ka yudo receipt mari juki kambi receipt mari kata receipt enen mari biro golo matatu okalo mari mondo ibedi yore madudo okalo matatu mari mondo we bring you Kumkum in Kisii. Watch the drama unfolds. Pagya is set to marry another man. Watch this beautiful love Kumkum in Kisii only on star 487*1# or viewsasa.com new for subscription. Wanchibo iso Manyien. Kanyamkago mikuma kura kansoge keto chikmago yo mahlero MCS bokanda kamano ramoni ikum niketi penjo iti Od bura moti mano masendet
mago makisudu kata tingonda moko kuom jodbura oseyudo kum ma oting'o tamogi e tero dwaro kuom kinde seogi oketho chike MCs ma Israel ni oketho chike mag od bura ok en gima wendo House of Rules and Procedures. If an amendment agreed, the courts there, they can do them. Speaker. Watch money one to know it. So suspension watch leadership mara assembly ko bedo kod wach maber Speaker Mulbano Wino Likoa oram ne mibadhi ma e wachno kod gin miriambo the books nitie ka gidinge kuma mibadhi MCS mikum magi koro pitamogi etimu kabere gi mancho biro medo dhi nyime seseboni mamigodi magineno makare Juma Ramogi TV Migori Marpi dan Marpi koner Zakarinjeru oh ikinya akraro mano kelo kanyakla ari maga asko ende maga wala dua mondo nani okepi makare mabiro konyo mag yewni mag yudo mero mobiro mar konyo gedo mag kuonde mag ma idhiero duka
gisayang we are now in the process of designing, and then we can know the amount to go for. And the of 33 investors is attractive. Pinyo wacho bedo keto suru nyaka bilion 40 mar biro siro rage mag ber kaywak en tuoche mabiro kalure kod pige mochido. One also denied the government resources that it's access. Ramogi TV. Jopur macho ni kod gopge milion 1.7 sani makamago negi tadiamo ni majopur nyango do kinde sani iketo menda mondo mapinyo wacho poko chulogi kalore ko jopur nyang mamoro ni gilero ni kata obedo sani ginyalo boyo matin omenda gi mane sirikal ni godo gido mana tamal probroga uchel mare penciling milion 43 kuom milion 5 mano winjo gi yudi orone pesa percent kuom pesa dong 2%. Kuro out of from 86 manudong 38 68 dong wayudo 86% mare wasechiwe ne jopur ka ke pur ne or gi ka ne otimnegi kalure gi tan ne jopur kelo sama osechule modong mamiye modong no anyalo wacho ne jopur no pur ke osedhi malo kuro pur duto ni pesa matin manyo miwa utilize mondo niang mondo mang'eny jopur chwalo ywak ne sirikal gi mapiyo goyi ma giongono gongi magi kod weche pur dogi gengi bagni magineno magichoro kendo mag pogore omenda kore yudo pesa gi to ne gikwayo ni balance modong cha mondo okel ni mabeyo jomo pesa moko ma wasiloso mago gi factory kendo gi sirikal kaka wayudo pesa moko ne wayudogo bende e gikone sirikal mondo par apeni kudo lalo magitiyoga godo e tero niang' e kembe rego sukari masetore mokalo kod miyo gi sir mag oganda mabero pith niang' afa yore duto mag sugar roads beyo sugar bridges ok ber moro nitiere oduo kucho moko ne melil gi muoroni daraja kore moko bodi daraja sirikal no tam this business and money can nyalo loso when wala is not there the business dies no pase bedo ko alba maber ko farmers be ko bedo disoriented ko farmers mondo obed niang maber to sirikal okony farmers egi thuolo mar kwedo joblek mogik jopur niang' mondo wek rocho rego sukari gisiko dhi e doho gi weche moko chomo yo jopur giwegi kia ni mondo gikale mondo nyalore to sugar board chon oduogi mane konyo jopur ahinya gisebedo koonge mano kamano kech joma oyando moko chakore ni ogi rango wan waol gi siasa mar ji mamoko pur kanyang to support Mili Adhiambo, Mogi TV, Moroni, Mukawa.
County. Chalo na kakurugia sani ada mito gue mwani nyingi obuna kama mwa kata gue mwana mwana ne ini koti mana kata mana jogo mana mokwo kaka mar kombe family sen no Elo cielo lo marigbe pod fuyo mane county ma Kisumu pod pio sabu county maseme kaka wono wakelo ni nono techo mayo ni mbewa DP tangato mizi odhi kombewa onye kombewa atoja sime kombewa bende benjori mio yoseme nijelo chako moro ni kombewa mone nti ono mbewa chaka ni lugo chiro ni gra ntiene en loka kokecha gi moko matin ka iwacho kane kuru kocha e kanu duoge koni no duoge ni lanyadwer mangama no chiwo lo machiro kandi ngono kuro ka kombewa ni gi chiam loka nyatin em kuro ni kombewa em loka Then come on no kuyo kan seto ne mondo kichino kwargi mondo lungi kan ni ilungo no mbewa mi ulungi ni kombewa Neno gra. To kan se obera diegra. Koro ka koro mewa onjo koro iro cha koro ni. Koro aya diegra lunge no mbewa. Oba lunge no. Wuodu bere. Oba kongo. Mwadi giweri. Koro wacha kongo no kwawa. Icha kokwagi. Milungo no mbewa. Emorongo bang' chopo kaka jogweng' kod johala ko kotenore kod nying kombewa janena adier mar wach koko mar wach kotenore kod kombewa kowuok kuom jagni chakore ka bende pache biro ket kod mag jodak johala kombewa ngat mane kucho ka biro gi dojo ma jomodak kama ne akoso mo timara school or dimo school you know the money to kama mo timara ni mo kan ki ci mo dum le ki biro ka nyam gudon wango do mu dum ni jox amulo nyakano yakogo mo ni dar kuja dari biro ka di fagara anga ka ni ton biro ka magno ni kiro ne mon kedele mo watu di ko tin ko gi moro chako kiro moro na wacho chako ko ne gi ngi do kinyi ya chaki ma do pipuko o yunat mono no yi gi moro ni siage ge mirundo ka leta ko gi seda ko kelo siage lokar do ko chacha mani tod bamba ko koni ma ko luong ni kiro kombewa ni bang poti na info die ko lokar sande ko siage rundo ke iti rundo ni to modo to chake dok go ko ne kamane gi ne ding ni lokani kai kalkina ya ngwan go chiko pira bi kan tema ni kanyo ni do ko ni wuyo bi wegi do pe makani chadi wal mala madan romgi o hal ne ko wachni ilu na dia ko no chaka ni go yo serikali ma yoni buroka lode pimo inamba ko ngi go lo se
kon kala ami ko na ami ni rono ide ye machine ono biende men nyaka betin bin ko no ki makro wa ya mala na de ko ni ko ma wa ti muru ko do ko cha na di no ko me ya mai ma ning ma no ka sa lo ma no ni ko ni kiro ko ge cha no ko Jono kombe wanya kwa Ramogi. Jadi wa mokwongo chon olandre gi ni chalo ni nyakogi mag kuo matindo tindo bang'e no ni ma doko tayudo kani ne nena pa ma igoe mai gweng ne area ma piny kani ne ji chano malo kata ji chano mwalo kucho ji makamen ke go waru piny to go to ka be ni kubiyo une ene sen mar sen kaka gavana mara mondara ma cha City masa wale mwana moko kombelo sono mna welding ka okwa la Kisumu rego masine rego ti mana city mate manitie ko me ogigi ne onge cho dire lwedo e kombe pono manilu yegrani na lwedo Estimogwen kod Johan dongruok mag kombe wanya takre remoge magingo mboni komba kamdogo niseme kombe wa bido dongore Manyien tire malo wayudie industrial area mo manya dongruok wa no be dongruok mo muketi kata ni ena factory ma kata factory ma kata mar mawele kata mar machunga mano onge to kukelka dongo misude au do kwa au beloved governor to keso nisi maonge to nyade kama kaida ndara mama de chiro ngai chiro bigwe no mondo mitoka mondo usebedo tao los ma ndara no ma be mondo mono lok ni mtoka blo kablo kwa Ramogi tote wawinjo kama niseme kauno ndo mare kendo kaka nyiko kombe wano biro amor nikech koro wan kod lony to magi duto mana medo bedo king'eyo awinjo adieri mag gwenge mopogore mana kimedo ket e wang' jowi mar Ramogi kidhi mabor warad Juma Manyien ndo mar gweng' ma Millicent Adhiambo. Discover the beauty of Boselli at High Lodge with massive discounts from YouTube for a 3-day safari for pay 31,000 shillings. We have a mountain Yarrow, breakfast in the bush, with the back, enjoy nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Boselli National
way of life by experiencing the culture, food, dance, heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Dream, explore, discover. Sasa kwa tao moja unaweza pata third-party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third-party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Florence Jerinya kutumia vizuri. Nashukuru Mungu sababu ya ilikuwa nikawin 12, nikaanguka 3, nikawin 152 715. Shiriki tena na niliwin 5,000. Nazo no. Correct predictions. Ingia www.shop.com. Fungua jackpots. Click on Bad Jackpots. Persons under the age of 18 shall be is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chini ya Ramogi Youth FC Super League ya Samio podcast Manyien ang ngolwet kocha machon na Peter Okid mabiro e kinde mag abno manyo tiko mar donjo e lig ka FAF